Anyuola osiepe kod familia mar Kairu Mbichia mawuok e gwenge ma Mukodhima kaunti ma Tharaka Nithi kuom thuolo mar higni 43 koro pok ool gi manyo wuodgi Samuel gi Chibiri. Pile ka pile piny Karu gin kod geno ni wuodgi biro duogo dala ka min gi masani koro oseti bende koro pod nigi geno mar neno wuode kendo. Kata bedo ni pok ne giwinjo gimoro amora ewi wuodgi no nyaka ne olal. Gikwayo mar mondo mi giyude ka pod ngima mar mondo mi odog pacho. En kwayo mabende gol kod nyiminene kaachiel kod owetene. Na nataka kuja nyumbani. Pili yeye alikuwa rafiki yangu, ni mshauri wangu, na alikuwa hapa Mukodhima. Na wakati huo tulimtafuta tukamkosa. Hata mama yangu hawezi kulala. Na hata mimi tunataka utusaidie muone. Mama anasema wakati huu amekuwa mzee sana na anataka arudi nyumbani. Ile kitu anamwekea ile shamba yake anataka akuja akae naye, na hata kujenga ajenge akuja amuone, na wajukuu wake akuja nao awaone. Analia kila wakati, hata makanisani anaenda kuwatafuta maombi. Alikuwa anaenda anaandikwa, anafanya kazi ya kuandikwa. Baadaye ndio alitoroka akaenda. Si mahali alienda, lakini tukaambiwa ako mahali, tukatafuta akakosa. Arudi nyumbani, tunamhitaji sana Mukodhima. Na namba yangu ya simu ni 0725 64 01 06. Kireide, Joshua Kireide.